IEBC oyango ni yiero madundo mokalo ne otimore ma uyanga gino maketo ikruok margi ne yiero ma higa ma 2027 kama kare. Duol mochune kedo gi mibadhi EACC od buok to oyangore ni thoth jotije piny owacho gi oboke mag somo mabandia. In the next financial year tuweze kuweka budget ili watu wetu wa JSS walimu waweze kuwa confirmed. Mngirore migao mar somo Julius Bitoko oyango ni jopuonj mag junior school ndike omongirore e ikomenda mabiro. Machiegni nyakwaromogi nyinga Ochieng' Emmanuel, duol mar IEBC wacho ni yiero madundo manotimre pacho ka dwe mokadho ne ogolo picha makare wikruok margi mongirore magisebedogo ne yiero maduong' mabiro. Ma en kata bedo ni nitiere rochruok mar arita mane okel gi tulo mane omuoch e kinde yierono kendo kelo hinyruok ne oganda. Migao mar obila wacho ni ne gitemo rakore gi jogo mane kelo tulo e yierogo e kinde manondo matut pod dhi nyime e wi jogo ma ichich ni ne orocho arita e gwengego. For us to entrench democracy in Kenya, we need to cooperate. We need to work together as critical players and actors who are given responsibility. Whether you are an observer, whether you're in security, whether you're a political party, an independent candidate, whether you're in the media, you have a role. And therefore, that is the context within which we have invited you here today to share with you what we thought worked and what did not work, and therefore what can be done. That is because we as the new IEBC, we are committed to ensuring that the democracy of Kenya is resilient and is strengthened. And therefore we remain committed to transparency, accountability, and upholding the sovereign will of the Kenyan people. Duol mar EACC onyiso luoro mare ewi medruok mag obok mag somo kod mag tich mabandia ma itiyogo e manyo tije pacho ka. E kinde nyasi maketo ayanga lipod EACC mar ikomenda ma 2024-2025, jakom mar EACC Dr. David Oginga lero ni dwaro nitiere mamedo thiro tiyo kod obok mokonge yudo tije kaluwore ni mano mayo jo Kenya mani kod lony ma nyalo matiyo tijegi magisomogo kendo nyawo mibadhi. EACC bende oyango ni higa achiel mokalo ne gido lipode maromo 4,183 kendo lipode 1,846 nochwal mondo timnegi nonro mibadhi pod otelo komenda mar bilion 3.4 noduoki ne jopiny e higani. Recently, the Commission convened a high-level National Ethics and Integrity Conference to address the alarming rise of falsified academic and professional qualifications. Kenya must never become a society where shortcuts supersede merit. Integrity must be upheld across every stage of our national development pipeline. It is very sad that even very senior people in government are operating under false documents, forged certificates. It is an embarrassment to our society. If you want academic qualifications, we have more than enough universities in this country. The Commission successfully recovered assets worth Kenya shillings 3.4 billion, up from 2.9 billion in the previous year. This demonstrates a tangible increase in the effectiveness of our asset recovery efforts. This positive trend extends to other critical areas, including 54 cases that were finalized in court compared to 45 in the previous year. Convictions also saw a remarkable increase from 12 cases to 33 cases. Jagoro ming'iyore migao mar somo Julius Bitoko singone jopuonj mag junior school ni piny owacho biro miyogi tich chakre higa manyien. Bitoko ne oloso kata wacho magi kane oloso e gweng' ma South Eldoret e kinde mane yore iko mar Brian Kuto ma nyathi jatend skund nyiri ma Met K Rosemary Kuto. Jopuonj mag junior school osebedo ka ng'ur ka giwacho ni piny owacho pok orango chal margi kinde duto. Ma biro kelo fuong'ruok ne jopuonj junior school pano ni singo ma kamae obiro chopo kare. To be employed on permanent and pensionable is not a walk in the park.
Sio kitu ya kusema kwa chukua hapa confirm. When you confirm there is notice, what do? Watu watakula nini bila hii? So what we are telling you, and I want to speak from point of authority, is allow us to look for money in supplementary to ensure that when they are promoted, they get salary. And when they are converted to permanent and pensionable, they have something on their table. We believe with your guidance and your presence in that education committee, you will do something for us. So we are saying as teachers, we shall come January, we shall not go back to class without teachers being confirmed. Kuambia walimu wa JSS, Mheshimiwa Rais amesikia malilio yenu, amewasikia sana, na nataka kuhakikishia kwamba ametuambia kwamba tujipange, tuhakikishe kwamba in the next financial year tuweze kuweka budget ili watu wetu wa JSS walimu waweze kuwa confirmed. Jalup jagoro mari ruok ma jopuonj manat Hezbon Otieno kwayo jopuonj mondo mi orwak dar nyaka kumba mar thieth mar SHA kowuok e Minet gi chuny achiel. Otieno koni tiyo kod kumba mar SHA dhi kelo ber kod lokruok mathoth ne jopuonj. Gigo mapok ne gineno e Minet kendo yango ni otim lokruoge kendo geno ni jopuonj ok bi ywago reyo ka gisebedo ka giywago e kinde mokalo. Jopuonj gi nochako tiyo kod SHA yanga tarik 1 dwe ni bang' chopo winjruok kod migawo mar thieth kokalo kuom duol mar okumba mar thieth mano Social Health Authority. Cha muhimu ni kama serikali inachukua pesa ya walimu, lazima nao walimu wapate quality services kutoka kwa serikali kupitia hiyo Public Officer Medical Scheme Fund. Na hiyo ni jambo kama union, we will always follow up leadership of all the branches 110 Kenya mzima. Kukiwa na jambo lolote ambalo mnataka tujue ili tuweze kufuatilia, msisitasite, tupigieni simu. Our lines are open. Tuna ofisi ambayo tumefungua pale National Office ambayo inashughulikia hiyo mambo. Kila malalamishi tunapata, tunaongea moja kwa moja na Social Health Authority na pia tunaongea moja kwa moja na Teacher Service Commission. Jopuonje ma Kuppet bade manandi koro kwayo piny owacho mondo oket chenro maneno ni junior school ni kod teko matimo tije giwegi mok gibede bwo piny bubedo e bwo tend skunde mag primary. Kaluwore kodgi jopuonje mag junior school osebet ka kwayo thuolo makamano mondo ginyal chiwo puonj e okang' mamalo. JSS teachers have been agitating for their own autonomy or independence. We've been solving so many issues at JSS level, which is domicile in primary school, and that autonomy will bring peace and harmony in those schools. Autonomy hii au kujitawala huku kutasuluhisha tatizo ambalo serikali limekuwa likipigana nalo kwa muda mrefu, swala la stagnation ya walimu. Walimu wengi wamekaa katika kitengo fulani zaidi ya miaka 10, hakuna promotion. Kwa hivyo tunapofungua hizi sehemu, tunakuwa na JSS, tunakuwa na senior, unapata kwamba wale ambao watapelekwa kuwa viongozi wa mashule katika hiyo JSS, basi itakuwa na nafasi yao ya kuweza kusonga daraja ya kicheo kutoka labda ile C4 to C5 na kuendelea juu. The retooling of classroom teachers. I want to believe that all that is geared towards preparing the staff, the teaching staff in several schools across the county, across the country, to receive the grade 10 students in January. Jadwar mageme licho diambo kwa bad migel mag piny owacho matimo nonro mondo rutimo nonro wi tho ma apoya mosebedo ka nene pachoka ahinya to mago maweyo ji kolwar kendo wito ngimagi maonge tuo moro amora. Kane olose kar ching'o bura magem, jatelo nomedo ni kwan ji ma wito ngimagi ma ok otuore dwa medore ahinya e pachoka, gino makelo penjo mathoth. E kindeno jatelo noywago Festus Amio ma bende nowito ngima dweche manyoro bang' lwar piny maonge nonro malong'o moseyangore wi gima ne nyalo kelo thone. There are many people collapsing in this country. There are many people who die of cardiac arrests. And the suspicion that maybe the vaccination of COVID may be the one contributing to cardiac arrests. I'm asking KEMRI and doctors in the Republic of Kenya to try and help citizens so that we don't lose people just collapsing as if they're chicken. It is important our researchers
to be able to help the population so that Kenyans can live in peace. En migao mateko pio andai koroseo jogo maketo piny owacho ma William Ruto tesre mondo gibed gi agenda kendo thiro miriambo kutenore gi lipod NADCO. Andai osiemo jatend duond bura mar DAP Eugene Wamalwa kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka kowacho ni gionge gi ratiro mar weyo lipot mar NADCO, kowacho ni lipot mar NADCO osekelo lokruok maduong' kendo ber ne oganda. Andai ne oriwore gi jotelo mawuok Kisumu e kanisa mar St. Leonid e gweng' ma Nyawita ka gijiwo oganda ma Kaluoyi to jotelo mondo obed achiel mondo gibed gi teko mar loso e mesa mar siasa mondo ne yiero maduong' mar higa mar 2027. Anakwayo jodala wani kik wawuog gi dhowa ariyo, wawuog gi dhowa achiel ni kochakore nyaka kwadhi mbele tok 2027 wabeni wane mwakwonge mesano masami luongo ji mamoko to wane mwapoko ne ji wano poknwa. Eugene Wamalwa cannot have the moral authority to dictate how the NADCO report should be implemented, because on the last day when we were signing off the NADCO report, Wamalwa took off and ran away. Kalonzo Musyoka claims that nothing has been implemented from NADCO report. Yet, we know that it's because of the NADCO recommendations that we currently have an IBC in place. That IBC that we have currently was put in place through a selection panel. Let us be honest, as leaders. Tukitaka wananchi watupigie kura, tuwe watu wa ukweli. Uongo, namna hiyo. Owere mawuok e boma ma Malindi County ma Mombasa no piem e piem mar riembo ndigni kaka achiel kuom yore mag puonjo jowetegi ber mar bedo mabor gi yedhe mamero ji. Piem no bage kar yweyo ma Malindi Waterfront ka nitiere chenro mayaw kar piem Malindi. Jogo manabago piem go wacho ni okang' no geto rowere kind ndigni 9 nyaka 13 ka geto keto gi mabor gi yedhe mamero ji. Lengo ni kuwa engage watoto wetu ndani ya Malindi sub-county, kuwaepusha na mihadarati, drug addiction, kwa sababu an idle mind is a devil's workshop. Tunataka watoto wetu wawe ni mabalozi wema ndani ya nyumba zao. Tunataka watoto wetu wawe balozi wema ndani ya mitaa yetu yote ya Malindi sub-county. Na tunaelewa kuwa kukaa idle ni ushetani, na tukaja na fikra kama hii ya kuweza kuwaekea vijana activity kadhaa ambazo ikiwa kijana hakuweza kucheza mpira basi aende kwa activity ya baiskeli, aende kwa activity ya skating, ya swimming, na hiyo tumeweza kuweka kila wiki ili kijana yule asikae mtaani, aweze kwenda mazoezi kila leo ili wakati wa mashindano ikifika aweze kushindana. Hilo linapelekea kuondosha kukaa bila ya mpangilio wote mtaani na kuondosha katika mihadharati ambao ndio janga kubwa ambao lioko hapa. Uendeshaji wa baiskeli umekuwa katika kiwango cha kwanza sana katika mazoezi, ukifuatiwa na mambo na kama kuogelea. Vijana ambao tuko nao hapa, tuko nao kuanzia chini ya miaka 4, ambao tuna miaka 3.5 mpaka miaka 20 na mpaka miaka 23 tuko nao. Mane mokele giko mar mi weche manyien e chendo mar Kagi Kacha saa 1 kod saa 3 mar otieno. Ibokelni weche manyien monon, modo, molueyo makare. Nyinga Ochieng' Emmanuel.